Kama intejera malolo TV hena kine makare maindi anchero mar kukumar wachi koranje fulombaka. Seche gi kiwarango weche mag yiero kabendo warango ni to piny mar Kenya ikore e yo machalo nade. To duol mabiro tano weche mag yiero IEBC to oikore e yo machalo nade. Kae to bendo warango ni to oganda wa mochung gin giwegi kata independent candidates to nitiere kod chances machalo nade. Nitiere kod wakili studio kaindi obiro nyiso nyinge kae to obiro dhi machiel kachiel kwarango weche machalo kamagi. Wakili studio. Ero kamano je. Mosto oganda. Ne joera mag Lolwe TV kamora mo winjo wa seche gieki an nyinga Charles Omanga machiegni uru mondo wapim wach. Ero kamano nya wakili arwaki studio isegwara ahinya kapok ibiro kaindi. Achiel kachiel mapiyo kwa chako saniri wantiere kinema oganda wa ikore ne sa mar yiero. Gima duong' wan kaka ute fwambo warango en weche mag kuwe. Kapok oganda dhi e yiero, oganda ochopo e yiero kaachiel kod tok yiero. Iparo ni kaka oganda ma jo Kenya responsibility wa en mare e kinde gik ma oganda ikore ne yiero. Jeff mokwongo ma gima dwana medo wacho kendo amed jiwo en ni kuwe en gima berie moloyo. Moloyo seche go kuma ji dhi e yiero kata seche ndalo yiero kata tok yiero. Mar ariyo gima dwana wachi Jeff kalure gi koko gi tulo manowuok tok yiero ma mwaka 2007 sane jo Kenya yudo ka onge jagono ma weche mag tulo mag yiero moro. Kodo ka ji temo bedo gi muolo temo kelo kwe winjo ka kata joera mag jochung opogore gi gima duong' ma giwacho ne jowad ni tok yiero pod wabiro bedo kaka jo Kenya, pod wabiro bedo kaka joka ng'ato. Koro miyo yiero kik bed gino manyalo miyo kel koko e kindwa. Koro gima dana wacho ne jo Kenya ohero kwe. Kendo ang'eyo ni kata in bende ing'eyo ni onge ng'ama chunye nyalo gombo kendo gima notimore higa mar 2007-2008. Koro en morna kata bedo ni kitemo ng'iyo seche moko kaka jotelo moko wuoyo wuoyo manyalo kelo mirima, nyalo kelo ich wang'. Koro miwacho it is the responsibility of the leadership mokwongo mochakore gi ker gi jalupne to gi jotend opposition jotelo mag NASA kotelne gi Muluo Raila Amolo Odinga ni kamora mora ma giwuoye kata platform mora ma giyudo kaka jotelo mag siasa kik gigoli gik moko lew gi weche manyalo kelo ich wang' kata mirima. Yes. Tiparo ni duol machalo kaka mar Kaparo mochung ne rango weche mag twak kabende oganda twak e makare sani iri onego wang'igi kod tich machalo responsibility mane magin godo. Jeff gima duong' moloyo duol mar National Cohesion and Integration Commission motelne gi Muluor Francis Ole Kaparo. Kinde mokalo ne waneno jo Kenya noneno kane gitemo ni mondo giti kabisa pa ne nyalo paro the Pangani 6. Yeah, that's true. Ma jo Kenya nowacho ni kare duol ni gilake onyalo kecho. Yes. But seche moko kichaki ng'iyo kaka giwuoyo iyudo ka kendo gichaki kawo siasa girwaki tijgi. Ni mare yudo ka kunde moko jotelo moko dhi gi weche maricho. E kunde go kuma iluongo ni hotspots ma violence nyalo wuoke. Tiyudo ka mondo gibed firm. Gikaw thuolo no endo makende mondo gichagi gi raise to confidence. Mane jo Kenya ni godo ndalo mano kawo jotelo madongo mag wabunge motwe monindo iye. Mani ngini no nyiso jini kare duol ni nyalo en gi lake onyalo kecho. But king'iyo sani gisetemo timo campaigns giluorore okang'eyo koda gisechopo kamora mora tung ma Kenya but at least gimang'eyo ni gitemo wuoyo gi oro ji kuonde mopogore mag tung piny mar Kenya ka mondo gitem gi wuoye gi ji no oyo sama wadwa dhi weche mag yiero samoro jakelo ga koko but kik wabed uru ga kwede mag dhoudi manyalo dhi mi yiero marwa kik bed gi kwe. Koro gisetemo but odwa duolo dhi ochako oerie siasa moloyo timo the mandate mar the commission. But as far as I am concerned, I'm convinced ni tich magitimo gitemo kendo gidhi makare mano momiyo yudo ka tinde jotelo thoth gi kata gini kunde gi mag campaign go pok yudo ng'ama wuoyo mo nyenyore ni owacho weche manyalo kelo tulo. Koro mane momiyo an gi yie kendo an gi geno ni duol mar National Cohesion and Integration mar Ole Kaparo osetemo kaka ginyalo kata obedo ni pok ochopo kinge ok onyalo wacho kabisa ni mirima kata ich wang' onge but gima nyalo wacho en ni at least gisetemo keto kinge moko mamiyo jo Kenya luoro nyalo bedo gi buok no oyo ka timo kama to duol chomoro wang'e ng'iya.
Yes, so it will be made to account. Koro miyo nyaka rang gi maber. Yes. Gima bende adwaro mondo warangi en ni to sani ma oganda dhi e weche mag go ombulu, nitie ombulu dhi ling nyaka mar president. Ma bende wadhi yiero ni to en jatelo mane madhi chako bedo nwa jatend piny owacho. Nego Suru Muigai Kenyatta osekwo jotelo duto ni ooyo ka wadhi e piem ka oyombi tiyie ni oyombi. Ka iyombo to in bende ka oloch. Owacho ni maindi ma samoro jakel tung' ni ng'ato ok yie ni an oloya. Jeff, gima osebedo en adieri ni tamruok yie loch. Yes. Wach ma joluo ne wacho ni sungo dagi loch. Tamruok yie loch ne manomiyo wabedi e tulo. Nikech wadu yombi titamuri ni okoloyi. In bendo loyi ti wacho ni ne miloya. Koro ka king'iyo gik manyotimore weche mag nomination mag parties. Obed kor NAS, obed kor Jubilee. Neno ka ne wabedo gi ng'ikruok mang'eny. Yes. Ma ji ywak kon gi kon ntiere ywak mar ni ooyo chenro no nokotaye yo makare. Koro momo ne wawacho kata nyalo chaka nuoyo oganda wasane ni jotendwa mag chama. Yes. Molo to koro nikech wasekalo wan e level mar IEBC. Wateme uru keto culture gi mise motegno mane yiero mag chama mag nominations going forward. Kik wachak waneye gik motimore. Ineno kotimore kata Kaluo, otimore kata Kanam Chumbi, otimore everywhere across the political divide. Moko wanyalo wacho ni Jonas ema nyotime kata jo Jubilee kata jachama mane. But adieri makar kende ni nominations mag wane ok otimie yono makare. Manyalo miyo ng'ato bed gi chir no ooyo parties magwa osego okang' kendo osemachua mung'e ni the nomination process is equally an important exercise. Maka wa condemn rigging. Yes. At the national level presidential general election. Equally we must condemn gik maricho manyalo timore sama itimo nomination processes mag political parties. Koro king'iyo gigo kaka nyotimore no nyalo miyo ng'ato bedo gi buok nito ka koro nomination exercise emo bedo bangol do bedo gi koko gi ywaruok machalo kama. To ka ne en yiero maduong' mogik ema dipone ni ng'ikruok moro dhi obedo go to nyalo bedo machalo nade. But king'iyo in terms of preparedness. Yes. Kawuono ne en odiochieng' ma IEBC ne kono jo Kenya kama gisechope in terms of chenro mar yiero. Are they ready for the general election? Are they competent enough to handle that election? Magi gik manyo dhi mbele kawuono. Tineno ka gitemo juma ne and it is an ongoing process. Election preparedness briefing pod dhi mbele. Gima chielo modano wachi IEBC njo bedo gi ng'ikruok e weche mag doho in terms of process mag procurement. Ing'eni ok wanyal wacho ni nikech yiero chiegni. Koro waketha chik mar procurement nikech ni yiero chiegni ni maonge kod thuolo. The law should and shall forever remain the law. Ka chik wacho ni mondo ikaw kamera ne nyiewe mikete kam mondo tim kode interview ka koro mwatimo wafwambo to wakeyo ka. Mane gima chik dwaro. Koro adieri ma en kar kende bende ni IEBC ncho bedo gi ng'ikruok e yore mag procurement, court cases, ang'o ncho dhi obedo mang'eny mo interfere in their calendar. But ineno ka gise inspire the confidence of the public ni waikore kendo yiero wadhi timo tarik 8 dwe mar 8 igane monge chieng' machielo. Koro in terms of preparedness and bend I want to believe kendo adwa na yie kodgi ni Jeff onge gimoro amora manyalo dhi tamowa timang'owa yiero tarik 8 dwe mar 8 nikech giwacho printing of ballot papers. Ineno ka gik moko nyalo timore mapiyo kata wach mogo ineno ka mogo bando chope piyo kabisa. Koro wayie ni speed machal kamano no bende dhi bede yore mag yiero gi endi in ballot papers bro chopo in good time and trainings mag neno ka gichagi confirm no ni the training of those who will be poll agents and the rest recruitment dhi mbele but those who have already been recruited makoro seyudo tich bende ipuonjo gini technology gini BVR bro tiyo kama ipango gi ywe gineno ke gisiku bedo highlighted. Koro wambe wadwa ni mondo waket ne jo Kenya luoro ne samoro diponi nitiere gimoma de marach. Wanyalo wacho ni up to this moment IEBC ose inspire confidence kendo gisewacho nwa ne giikore ginyalo timo yiero. Koro mano ting'eni gimonyalo mwe rito nyaka yiero notimre ko wacho ni no wacho no bro timo time makare. But at this point of dang wach ni gin gi ng'ikruok mora mora nikech gise assure ni
election will be on the 8th of August 2017. Erokone nya Charles Omanga wakilo bro kayo matene ko dugo to bro dhi nyime ka bende wabro chako rango ne to iwacho weche mag sani weche mag sa onge e chik. Naneno ka Migosi Odinga bende kano wuoyo kane en odiochieng' mar election preparedness no wacho ni kika IBC wach ni gionge kod thuolo kano question kaka ne omi kambi moro mantiere Dubai ko chande tenda mar loso ballot papers ma Indian kuku mar wach kona Jeff Jerema Lolo TV Indian kuku mar wach wachako duoge thuolo mar ariyo kaben wadhi nyime kod rango achiel kachiel weche go mag yiero mabiro timore dwe mar aboro. Wang'eyo ni IEBC nobedo kod juma mar nyiso oganda ikruok ma gintiere godo achiel kachiel. Magi eki emwatemo rango achiel kachiel kaka ne odhi achaka rwaki studio. Erokone nya Charles kane wadhi e yueyo to wach mane weagore en ni wach mar saa okonego bed ni wacho ni saa onge koro ok wanyal timo gini maber kaka onego watime nikech saa orumo. Neno ka Migosi Odinga ne ogolo question ne wacho ni kaka kambi mano mi weche mag loso ballot papers gi kimowuok Dubai wacho ni nitie no ywak ni nitie kaka jo kambi ni osebedo kawuok kod jodito moko mag sirikal. Iparo ni Mind nyiso kendo no wache ka chibu kati obet piny winjo Maraga bende CJ ne obet kan. Gima do na wache Jeff en ni kadipo ni nitiere tudruok moro amora e weche mag kinde jodito mag sirikal to ge jogo e komo mi thuolo mar de loso kalatese mag goyo ombulu. Gima duong' monego wapenjre monego bed ni miyo wabuok ahinya en ni to tudruok ka nitie en tudruok at what level. Yes. Gitudore ne gi wachano. Nikech mokwongo tudruok nyalo bedo ni sirikal temo negotiate either in terms of pricing, yes. Or ginyalo wuoyo ni to what is the quality of the materials modwaro. To mana re weche mag mibadhi bende osebedo ka chando jo Kenya kinde ka kinde kendo jotendwa osebedo ka wuoyie. Koro maduong' moloyo nyalo miyo mano timre miyo kelo buok ni to koso kar ka bende mibadhi moro dibedi ni tudruok en tudruok mar mibadhi. To koso dipo ni tudruok ne nyalo bedo gi tudruok e yiero mwadhi bedo godo tarika 8 dwe mar 8. Koro momiyo mano ka Migosi Raila Odinga ko kelo wachno. To en wachno endo makoro nego bede lwet jogo matimo nonro mondo ginyis jo Kenya ni to dipo ni tudruok no nyalo kelo chandruok moro amora e weche mag yiero. Koso tudruok no nyalo bedo kel samuoyo e chuny jo Kenya. Ni samoro tudruok no en tudruok manyalo miyo chenro mar yiero kitayo mara ni gima favor the Jubilee Party. Koro Jeff, mane momiya wacho ni every Kenyan must have a reason to be worried. Nikech gichenro machalo kamagi mag kelo gige yiero. Mondo to ka yiero maduong' emwadhiye. En gino endo ma ja Kenya nyaka bed godo gi luoro kabisa. Ni mar ka giwacho weche machalo gima konyo jokor sirikal. To yiero should be free and fair. To fairness, the element of fairness is lost at the moment ma one side of the coalition donje twak kata tudruok ge jogo e kome dwaro ni mondo kel gige yiero mok nyal bedo ne gi yiengore knya konchiel. Koro kadipo wang'eyo ni wach no kaka muluor Raila Amolo Odinga ncho se raise investigations kata tudruok nyalo bro bedo mondo kete ayanga na jo Kenya ni to tudruok ni en tudruok marang'o. Nikech ka tender is a win tender period, you sign contract, timeline meaning how long will you need to deliver for us the ballot papers. That is the only thing that people should be talking about. But can it any
impartiality in terms of decisions kata information ma these people gi communication ma gibedo godo gi sirikal taparo ni mano ken gima ne kare. Yes, ero kama na nyageno ni mana kake wache no ibi timu ndo mondo mi ofeni to adieri mar wach no ni kuma chalo nade wakili wach ma jatend piny wacho osebedo ka wachi kinde ka kinde rallies mage kata joma mane bedo wantiere ni owacho ni en kaka jatend piny wacho oikore ni ka jo Kenya owacho tarik 8 dwe mar 8 ni oyo wadwaro telo manyien en obro gwabare piny wacho ni dwaro u ema bro tiore paro ni wano wach man chalo nade en wach ma kelo bedo kanyakla mar oganda. Jeff Adwani aduok ne ker moluoro Uhuru Kenyatta erokamano kuom wacho gima chalo kamano. Nikech ing'eyo ni sama ji dhi e yiero to wang'eyo gima nosetimore no chien, wajoma koth nosegoyo chien. To en kodh pe mapek gi kidi mapek kabisa. Koro onge ng'ama nyalo chak dware kodh pe kendo. Molo to sama cham golo maua kata moganda dwa loth. To seche wa kodh pe obiro to ketho ga puodho. Omiyo ok wanyal chako dwaro ni mondo wachak kodh pe ochako go wakendo. Omiyo en wach monego wa embrace, onego emulate, onego jotendwa duto okata ker kende. Onego wachnwa ni jothurwa the will of the people. Yes. Ema biro chung. Koro koyomba abiro yieno yomba. Ka yombo jomoyombi bende nyaka timre nade nyaka yie. Koro en wachno makare mobiro at the right time. Nikech kadipo ni jatend piny ok nyal bedo ka wacho gima chalo kamano. To kelo samuoyo kata chuny joma support jo position kata joma support serikal. Nego beni wach ni en wach mowuok e lew jochung' gi duto madwaro kom kergi. Ok en gima ker kende monego wachi, ker kende ok emochung'. Jotendwa moluor Raila Amolo Odinga bende osebedo kamane injili moyalo. Mane injili magidhigo mbele ka giyalo jochung' mamoko bende, nikech ok en moluor Raila Amolo Odinga kende gi moluor ker marwa Uhuru Kenyatta. Jochung' mamoko nitie. Koro en gima onego bed ni jachung' moro amora sani gima wantiere mwadhi ma important walanduru kwe. Koloi kata mana e yiero mag governors, kata mana MPs, kata mana senators, kata mana MCAs. It is very important. Ne wachak wacho ni an kuyomba tayieno yomba. Nikech gik machalo kamago kata mana to the county level. Ka ng'ato yombi to chako keto tulo ni okwala, omaya, otema nade. Gin gik manyalo nyuolore ma spread machak bed kendo gima duong'. Kore momiyo en wach man kare ma nanyalo duko ne kerero kamano. To en kare jawa leaders bende. Jotelo mamoko bende obed gi chuny achiel ni Kenya ne en Kenya marwa waduto. Ok en mar Okuyu, ok en mar Jaluo, ok en mar Jalango, ok en mar Jaturkana, en ni wan jo Kenya. Koro yiero kik chak bed gigno manyalo miyo wabed gi pogruok mar oganda kata mar dhoudi. Ni nikech ne ng'at mane wachung' ne mane wa support okoyombo. Oro yombe to tuono mae, oro mae to tuono yombo. Koro gik machalo kamago gin gik manyaka wang'e matut kabisa. Ero kama na nyagi matek ni jok mapiem kinde ka kinde weche mag siasa mondo mi giyie ni oyombgi edo ka tek malich. Ng'ato neno mana ni en koyombe to mano mae. To donge neno gima timore sani Jeff e wach mar independent candidates. Ineno ka koro sani jomuchung' kenda achung' kenda gi sani ng'eny kabisa. To mano gima kelo mano en the way manche wa handle godo our nomination process. That exercise emokelo onyuolo nwa gigi. Koro mineno ka sani wache chung' kendo otek kabisa. Ineno kotek ochando wa Kaluo kucha bende entiere. King'iyo ka Jubilee kocha kata mana Rift Valley etung' Kenya te achung' kenda gi nitiere. To gima wan wacho en ni japiny jago ombulu oyier jatelo mung'eyo ne dhi timre ne nade dhi tiyo ne. Nikech Jeff mistake mwasebedo godo kendo mwasebedo kwa wache kata mane lolwe kaendi. Wacho ni kwa temo ng'iyo ni to devolution igni 5 mokwongo joma ne wamiyo thuolo mar chako gi osekonyo nade gitiyo nang'o. Gima kelo ma Jeff en yudo ka samoro nitiere kamoro mang'ikruok nitiere in terms of service delivery. Kore yudo ka jogi ing'ene ji ne ok ong'eyo kata mana wach MCAs ni kanche wago yiero mokalo ji ne ok ong'eyo ber ne ahinya. Ineno ka sani koro wach MCA ilaro ma case dhi nyaka Supreme Court nyaka appeal sani mineno wawuoyo kani wasike court of appeal throughout to wayalo mana wach mar MCA. Koro momiyo an gima temo kwayo japiny jowinjo marwa kamoro amora ma gintie mawinjo lolwe ni ombulu mwadhi yiene
ombulu en thuolo mari mar ng'iyo ng'ama dhi tiyo ni mi believe ne ability mare en Jeff Lombaka ema dhi kelo somo bedo maber, ema dhi miyo ndara bedo maber, ema dhi miyo hospital bedo makare. Koro momineno ka wach mar achung' kenda neno kako keto liet lich otedore malich Jeff. Koro miyo an gima kwayo johera magwa koda in ng'at achung' kenda koda in ng'at jachama gima wang'i en ni to jogi duto gin jowa, ng'ano mawinjo weche mag telo makare manyalo dhi miyo gini olok ngimawa. Nikech Jeff gini boken gir pamo gi wer. Ok wanyalo bedo man tich wen wapamo wer makata gik moko richo. Karach wakone rach to wang'eyo ni yo mane odang' walok godo rach ni mondo obed gima ne kare. Emomiyo achung' kenda bende nitie, koro miwa opportunity mar ng'iyo ni to kono mane ka koro achung' kenda maber gone ja achung' kenda, mano is your democratic right. Ka jachama maber bende gone jachama, but mano is an independent decision. Mano gima ok wanyal biro ne it is a collective will ni ng'ane mume nikech jogi governor ne nigi japiny e dala kucha. Kinde ka kinde jotendwa madongo gi ema oganda jawinjo. Yaneno kama Migosuru Migai Kenyatta kane owuok kod johera mag Rift Valley kocha kano iso ni hoyo jok ma dhi kende gi independent candidates yure yie yani oserumo o support no jo Jubilee mondo kwa chopo mbele to bro ne watiyo kanyakla nade Migosuru le mondo dinga bene no golo kwayo ni ng'eyo ni to chances mag achung' kenda ka kilimo gene richalo nade. Achung' kenda nigi chance malich Jeff. Achung' kenda gi jo independent candidates nigi chance. Gimomiyo awacho en ma. Yes. Jomochung' kendgi gi jogi nche gin joma nche ne gin rombe wa manche wantiere go. And even at this time pod gin owetewa, pod gin wedewa, pod gin jotendwa. Gima timore en niya japiny madhi go kuracha. Jogi muluor Raila Amolo Odinga kata muluor Ker Uhuru Kenyatta as a responsibility kaka ng'ama telo ne chama. Dobede gi mor ne ang'owa jo chama ogocho ne jo chama. But gima chielo makuru we ok nyal wil go Jeff. Voter literacy udhi malo kabisa. Jagombulu sani riek marach. Mok inyalo dhi ne adhi kone ne wakilo manga. Ne okil kama loke manyaka timore nade omenwa. Sani bende onge lweny ma sani goyo mane menene wakawo joma dhi konyo wa lweny. Sani lweny ma wantiere go en ni chieng' tarik 8 iwuok okinyi mang'ich to ji wuok karom gi otimre nade ogombulu. Koro momiyo ok inyalo wacho na chung' kenda gi ne chance gi onge go. Jogi nigi thuolo man malo kabisa. To thuolo no en mana ne japiny ng'ato ka ng'ato ong'e jatende motimre nade madhi miyo devolution obed gi nying. Mono to ne wan joluo Nyanza. Asebedo ka wacho gini pile ka pile kata e ute fwambo mamoko ni Raila Odinga mondo ne wayud devolution ne. Koriewre ko ungore lwete gosiepege mamoko. Gine gi hakikisha no bedo gi devolution. Wan kaka jokonage onego bedni ikong'i Migori tiwacho ni ne uru kaka devolution ber. Kong'iyo Mabei tiwacho ni ne uru kaka devolution ber. Kong'i Kisumbwa tiwacho ni ne kaka devolution ber. Kong'i Siaya tiwacho ni ne uru kaka devolution ber. To konego bedni kong'i Siaya tiwacho ni no kelnwa wayako wer miwene no kel county wayako cha. Wan wonge gimwa nyalo yako nikech telo okose de kodwa maber nyaka nwayud independence. Koro mae uhuru marwa mwayudo mar neno ni kane wayuago weche mag infrastructure mag nderni gik moko matal weche mag somo mae opportunity mar nyiso jothurwa ne wadwaro devolution and we understand it. To ka koro wane mokoro kelo nwa akwede malich mako mi thuolo to en mana ng'eyo to Jeff en nyathi nyaminwa macha wuodo waya kia ma mudu wala mami nasi kia ng'ane bi bedeka pesa bende ni audit query ni kanyo throughout. Koro tene kata thuolo ma jotendo nego tiyo siku someone gine court gi fight ne okanyal appear before the committee nikech okwadwa neno ni gima duong' onego kongwa chako ne we think about the people not ourselves. Tero ka most jotelo gi okata magwa kende joma no mi thuolo mokwongo mar the governance gima gidhi gi paro gidhi gi ng'iyo how to build an empire around them magi ket fear in the electorate ni governor en ng'ama lich. Koro mondo mi japiny oyud thuolo mar paro ni kagi kawo de marach elweny mineno ni be mineno kata okelo jo independence nikech jomoko awinjo ni ji ne koni twe pesa nikech ing'eni gima nyaka bende wayiere ni county pek ji twe pesa gini to gima kwayo jokonage moloyo te kamoro amama gintiero magiwinjo wesechegi ni ombulu en haki mari. Wan ok anyal nyisi lolwe chenro marwa mopuonjore ni gone ng'ane kura kata ng'ane maber kata ng'ane marach. Oyo en yiero kochopo tarik 8
ing'e kuma propaganda migoyo matek ni mar weche mag independent. Iparo ni odhi bedo mayot. E gwenge mag Nyanza paro nyalo bedo kod jo independent kaka governors. Jeff propaganda, en propaganda mana kaka wache. Nitiere gwenge mag Nyanza to yes. Naromo gi demo to gipenja to echa jo independent ka gin joge uru. Mane kaka ging'e. Ni mago jogi uru. Jeff gima nyaka wachi Jeff. Gine propaganda mana kaka wacho. Ana onge gi evidence ma wacho ni ja independent en ng'ato uru kata ng'ama ja chama rach kata ber. Gima nyaka oyiere godo no jogi gito gibedo gichako bedo jo uru karang'o. Nikech jogi ne ji claim ng'ato ka ng'ato no maya. To wan bende gima nyaka oyiere ni nomination magwa to ne nigi ng'ekro kage kacha. Ma is normal. But sama koro sani waloko ni jogi jo uru ni. Kama ne en guru chako bedo ng'ato uru karang'o. Nikech magi were members of ODM party, they were members of party, negin wabunge, negin MCS, negin governors. Iwinja. To kakoro sama koro jicho muyiero to kore loko ni ng'ani ng'ato uru. Nanyiso ga jomoko ndalo moko kan watimo weche wa moko. Nakoro ni bwana. Gweno ka gwene timo nade kwane dhodi. An mine ne an Charles Podan mana Charles Omanga. Poka loko nyinga. Koro Podan ano nagi wuon. Koro we uru kelo weche manono kuom jotendwa. Nikech wadwaro ni mondo wa advance interest moro machielo mokwang'eyo. Ombulu biro tarik 8 dwe mar 8. Wawe jo independent gi thuolo, wawene gi thuolo ka gi convince jowa ma oyiergi koda gi convince gi Mombasa, koda gi convince gi West Pokot, koda gi convince gi Samburu. Mano decision mar jago ombulu. Mani gima nyalo wene nyikora Mugajwang. Yiero en maero kama nya Charles Omanga wakili kumchope studio mondo mwang'edho weche kone kocha motene kod yiero madhi ko chopo dwe mar 8 tarik 8. Ageno ne obro chako loso. Ero kamano. Mondo waneni to jogi e kia dimo donje kor gwenge duto kwarang Nyanza kendo obro rango ni to what does it mean ne pinywa mar Kenya ne ka ji nyalo wuok magi chungi independent magi dhi what does it mean demokrasia maonge duondo buche ma wan godo gieki koso en nango way forward nyako boyode ni to en yo machalo nade koteno kod weche mag siasa gonyo gandori nyikwara Mugajwang kamoro montie muwinjo wajora mar Lolwe TV awacho ni kete uru mana Lolwe TV kama wapuonjore kendo wapime wach kaka joka ng'ato uritu masane nyaka wachak warom kendo uru an okil Kamaloka Chali Makomanga ero kamano nya Jeff Lombaka kawuok e Lolwe TV.